ni delegates meetings to wabo bedo gi ADM marwa chak dwe mar 2 kanye mo declare go dividends magwa. Yeah. Koro loan to kisebedo jokanyo mana kaka asepimo mokwongo ok kawo ndalo. Wan gi loans mopogore. Inyalo bedo gi wach moro mokasore modendo ni emergency. Wan gi emergency loan. Inyalo bedo ni idwaro school fees, mano bende wan go. Inyalo bedo ni idwa mana gedo, wan nyaka gi mortgage, mago te yudo. Sani benye watudre gi jo Star Times, mwanyalo mi nyaka hola minyiewo godo sola. Koro mago te watimo e mwalimu ka to luore mana gi gimidwaro to sami se apply okal wan gi gima luongo ni turnaround time. Wamiore 3 to at maximum of 1 week. Isebedo gi pesa nino iloyo go yore nigo. Koro kidwa ng'eyo mang'eny kuomwa wan gi website marwa maki visit ti ibo yudo weche gi te mag mwalimu gi kaka inyalo holo, kaka inyalo donjo gi gik makamago.